to nwasego kodi mbaka chini kacha dier moro to wacha ni ranyisi mag pinje modhier ginao kama somo timre nade ombe more piny kama thietho timre nade ombe more piny thietho ombe more piny to gi kama yore mag chiemo timre nade ombe more piny food security bende timre nade ombe more piny kanyo misomo priority yes to waduogo wang'iyani ya wan pinje miwacho nodhier ang'ono manyalo golo wadhier industrialization kata gero kembe gero kambi ok en mana kambi marego onyalo kata bedo kambi ma is offering service samoro you are a banker ibiro bedo banker ka gidhi school samoro and kambi ma offer service you are an engineer or is an engineering firm ibiro bedo engineer ka gidhi school or en kambi makoro rego niang utingo all professionals kanyo utingo accountant ng'iewo weche mag pesa, utingo engineers ng'iewo weche mag machines kanyo, utingo kila mtu donge utingo jo sales tima ngowa bende usa mwandu koro mondo wawuogi kama wantie kwa aspiratione kwa ng'iyo ni mondo wadongore kaka piny modhier to wadwa dongore somo nyaka watimre nade nyaka wami priority kuru kasomo no ido lion share no ido 28.1%. Yes. Iwinjo. Mano ananyalo wacho ni Kongole.